timre. Wuonwa ma e polo dwaro ni mondo timre. Kawuono wuonwa ma e polo dwaro ni mondo timre. Wuonwa ma e polo dwaro ni mondo timre. Onyalo duto tinde lona dwaro ni mondo timre. Wuonwa ma e polo dwaro ni mondo timre. Wuono wuonwa ma e polo dwaro ni mondo timre. Wuonwa ma e polo dwaro ni mondo timre. Wuonwa ma e polo dwaro ni mondo timre wa. Wuonwa ma e polo dwaro ni mondo timre. Wuonwa ma e dwaro ni mondo timre. Wuonwa ma e polo dwaro ni mondo timre. Otieko nyiero dwaro ni mondo timre. Wuonwa ma e polo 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 dwaro ni mondo timre. Haleluya. Amen. Nipungie mkono kama unaniona vizuri. Ifwana kama ka unena maber. Tunataka kuingia katika kipindi kingine Wadwaro mondo wadonji e thuolo machielo cha kuweza kubarikiwa. Ma mondo wagwedhre. Kuna wageni ambao tulikuwa tunawangojea kabisa. Wan gi welo mane warito Wamefika ili tubarikiwe kwa pamoja. To gisedonjo kendo wadwa ni mondo wagwedhre Tuko na kundi la Papa John Okidi. Wan gi kundi mar John Okidi. Wapi makofi ya wageni wetu? Ere pamo maber mwadwakogo wendwa. Ah, hapana, wacha tuweke mikono yetu pamoja tena. We waket lwetwa nyadichiel kendo. Mungu awabariki sana. Nyasachwa mondo gwedhu. Ninapomwalika Ken Karwako jal miluongo ni Ken Boy ili atupeleke katika sehemu nyingine. Boy oterwa e thuolo machielo. Nataka kuanza na hii sehemu. Adwa chako kama. Hebu shika mkono wa huyo mwenzako ambaye umeketi pamoja naye. Makie lwet jalo mani buti. Mwambie amuke, hicho kiti hakuna super glue iko hapo. Kone ni Mwamushe ochung' malo kabisa, nikech mchaji onge kabisa, gima osemuone mwamushe. kanyo. Mwamushe kabisa. Chunge malo kabisa. Mwamushe kabisa mahali Chunge hapa. chunga nyaka ka. Hapa hapa hapa. Kwa mama Nyangira hapa hapa hapa. Shika mwenzako mkono mwenye ameketi asimame. Mak jalo mobedo mondo ichunge. Haleluya. Tunataka kuanza ili tubarikiwe kwa pamoja. Wadwa chako mondo wagwedhre Wale kanyakla. ambao wako pale, Ne jogo mani kocha. kuna kundi liko upande ule, tafadhali simameni. Nitiere joma ni kocha winjre uru mondo uchungi. Karibu sana Boy ili utuongoze. Thank you. Bwana Yesu asifiwe. Technician meda duonda matin. Yesu paki. Yesu paka ahinya jochung'ni. Ok wafwana Yesu kama kumoro amora mantiere. Tupungie Yesu popote mlipo. Ji adi mamor kodwa kwa biro ka godhiambo sani. Wangapi wanafurahia tukifika hapa jioni? Wagone Nyasaye erokamano. Twashukuru Mwenyezi Mungu. Nyasaye mochweyo polo gi piny. Mungu aliyeiumba mbingu na nchi. Moloso mondo wachak wachombre ka kawuono. Ambayo ameandaa ili tukusanya hapa. An achako kawacho ni an Kennedy Odhiambo. Nataka nianze nikisema mimi ni Kennedy. An wuod gweng' ka. Mimi ni mzaliwa wa hapa. Kata boy jong'e mang'eny kabisa. Wengi wananitambua kama boy. Koro amor kabiro mondo wakel wach Nyasaye e gweng'wa. Nafurahi nikileta neno la Mungu kwetu. Koro gimomiyo amor mondo akel wach Nyasaye e gweng'wa. Ni kwa nini nina furaha kuleta Charity begins at home. Gik moko te chakore gi dala. Gimoro amora maber chakore gi dala. Dong' kamano. Kitu kizuri kinaanzia nyumbani. Koro kayudo joma beyo machalo kaka papa gini kayudo ka. Nikipata watu wazuri kama babangu, Atimo dong' ber mondo wakelgi mondo gigwedh jogweng'wa bende. Si ni vizuri tuwalete ili wabariki watu wa nyumbani. Ok awinjo kwa pamo ni Yesu matek momoro ma intiere Sikia, jochung'ni. mpungie Jehova kwa nguvu. Nyasaye okelo wakelo nyadichiel kawuono. Mungu ametuleta tena mara nyingine. Mondo wapak Nyasaye kendo walam Nyasaye e gweng'ni. Litusifu na tuombe Mungu wetu katika eneo hili. Nyasaye oseyalo e gweng'ni higni mang'eny. Mungu ambaye imehubiriwa katika nchi hii. Tamor kuomu kuom ukawo thuolo makende mondo uchik itu ne injili midhi yal ka sani. Nafurahi kwa fursa yenu ambayo mmechukua nafasi ya kusikia neno la Mungu saa hii. Kawuono natimo tim moro. Leo nimetenda kitendo fulani. Mang'e ni ng'ato wacho kumobede cha. Ambapo Mungu anasema pale alipokaa. Ni to koro ka atiyo meng'o gi uniform. Eti? Wafwani Yesu kama kiwinja. Amen. Ka atiyo meng'o gi uniform. Hapa watu wanatafuta nini na Abiro, sare? abiro wacho niya. Nakuja kusema Gini ji madho go kong'o oko kuma nitie cha. Hii watu wanakunywa nayo pombe pale nilipo. Koro hata koro kayalo kode Yesu jogweng' watimo makosa. Na nikihubiri naye Yesu nimefanya makosa gani? Wafwane Yesu kama eri kumoro amora Tupungie Yesu mantiere. pale tulipo. Awinjo sigalagala. Nisikie shangwe. Koso ka mer kode malaye long koko ber. Ama nikilewa nikojolee ndio nzuri. Gini koro wadayalo kode Yesu. Tunataka kuiburia Yesu. Nugowa kode ka wan e maandamano. Mlitupiga pale kwa maandamano. Koro Yesu ka to kang' nigowa e. Hapa kwa Yesu hamtanipiga. In ema nyaka ang' ne Yesu goyi. Yesu ndipo atatupiga. Ok wafwane Yesu kama kumoro amora ma entiere. Tupungie Yesu pale tulipo. Amor sana jogweng'wa. Nafurahi sana wenye Uketo. Gi hera muherowago jodalawa. Upendo ambao mko nayo. Ok ahero ga wuoyo ga an ng'ama linga kabisa. Mimi sipendi sana kunong'oneza. Mimi To na kawuono sana. iyudo kuma da wuoye. Lakini umepata sehemu unataka kunong'oneza. Nyasaye ber ok anyal ketho thuolo kod sa. Mungu ni mwema, sitaki kupoteza wakati. Nyasaye ogwedhowa gi wendwa mane warito gi lala. Mungu atubariki na wageni ambao tumewangoja sana. Jatich Nyasaye John Okidi. Mjakazi John Okidi. Mang'e ni ng'ato ka ng'ato e senta ka osewinjo osebedo gweth ne en. Najua kila mmoja amekuwa baraka kwake. Obiro gi jatich Nyasaye Eric Oyomo. Mjakazi Eric Oyomo. Wan gi jatich Nyasaye Evangelist Maurice Oyoko. Kuna mjakazi Eric Oyoko. Wan gi Evans. Tuko na Evans. Koro we have a big team today. Wan gi joma dongo kawuono. Wan gi team maduong' mada gwedhowa e chung'niwa ka. Tuko na timu kuu ambayo anataka kutubariki hapa Chon chung'ni. kanadongo, Wakati wa zamani nilipokuwa, Chacha Denje man biro ka gi uniform kayalo Nyasaye. Koso Chacha ndio kamano. alikuwa akikuja hapa kuhubiri Injili. Nowacho ni lamo merwa, lamo merwa, lamo merwa. Alikuwa anasema maombi ya mama yangu, maombi ya mama yangu. Mano uniform mano ne mogik e gweng'ni. Hiyo uniform ndio ilikuwa imefika tamati. Kawuono ka Chacha Denja onge, Na leo kama hayupo, to Bishop Peter oselosowa mondo koro wayal Yesu gi uniform. Bishop Peter ametuandaa ili tukahubiri Yesu na sare. Koro dang' watamre jowadwa. Na tutakataa wenzangu. Ok ifwene Yesu kama badi matek moro moro ma intiere. Siupungie Yesu kwa Adwa nguvu. nawinj kipamne Yesu matek moro moro ma intie. Nataka makofi ya kilo. Adwa kawo thuoloni makende. Nataka kuchukua fursa ya pekee. Thank you Bishop for your coming kare ne wan e roho. Erokamano Bishop kuom biro kare ne wan kodi achiel. Naluongi to nok anene. Nilikuwa namwita lakini sikuwa namuona. Machiegni sana Bishop. Adwa kawo thuolo mondo aluong jatich Nyasaye John Okidi Wacha nimwite mjakazi John Okidi mondo obi introduce the team that he has come with. ajitambue na wale ambao wametembea nao, Kato from there we are going to go to another level. na kutoka hapo tutaenda kwa kiwango kingine. Ok awinjo sigalagala matek kwaro jatich Nyasaye John Okidi. Si nisikie kelele tukimkaribisha John Okidi. Ah ah jochung'ni kanyo to umala umala. Hapo mmeni Ng'ato ka ng'ato wa malo ewi tiende kumoro ma intiere. Kila mmoja anuke miguuni. Kihero jatich Nyasaye John Okidi a malo Kama ewi tiende kumoro ma unampenda John intiere. Okidi inuka miguuni. Kihero Nyasaye bende a malo ewi tiende kumoro ma intiere. Kama unapenda Mungu inuka. Mondo wapamne Yesu matek ka warwako jotich Nyasaye Ili ma osebiro dierwa ka. tumpungie kwa nguvu tukimkaribisha. Papa, we love you so much and we Waweri appreciate ahinya what you are doing in our midst. kendo wahero tich You mitiyo have e been a wach. blessing to this generation. Isebedo gweth ne wan. Actually, many people are admire to see you. Joma ng'eny nogombo mondo And neni. we thank God today you are here with us. To wago erokamano nikech in kodwa ka. It's a great honor. En luor It's a maduong'. great honor. En luor May maduong'. God bless you, sir, Nyasachwa mondo ogwedhi as you come to minister to us. ka ibiro mondo May igwedhwa. God let's a big mighty clap unto Jesus. Wawinjie pamo maduong' matek. Amen. Amen. Thank you. Yes, amen. Amen. Opak Ruoth Yesu. Bwana asifiwe. Ka iluongo ni chung'ni, donge? Hapa panaitwa Chung'ni. Kendo aneno kusechung' maber. Naona mmesimama vyema. Amen. Hallelujah. Amen. Fwanauru lwetu kama wamosre nyaka joma nigulie kocha. Unipungie hata wale walio pale Bwana pembeni. Yesu asifiwe. Yesu paki. Jochung'ni uriyo nade? Watu wa Chung'ni mmeshindaje? Wan bende wariyo gi kwe kod ng'wono mar Ruoth Yesu. Nasi tumeshinda kwa neema na amani ya Bwana Yesu. Ayoro machopo Chung'ni kajo kama. Nimepenya nikafika hapa Chung'ni wenzangu. Ka hera mar Kristo Yesu okela. Kiwa upendo wake Yesu Kristo umenibeba. Adwa ni mosna ng'ama ni buti no gi hera mar Ruoth. Ningependa umsalimie aliye karibu yako kwa upendo wake Ang'e Bwana. ni chiro ji ok mosre lakini aori. Najua kule sokoni watu huwa wasalimiani, lakini nimekutuma. Aa, we moso wadu ka ng'ama laro kode gimoro. Wacha kumsalimia ni kama kuna kitu uko naye na Adwa wivu. ni ng'iye lokri ane king'iyo ng'ama ni buti no, ng'iengene Ungependa- lekeni, buonj kode king'iengo lekeni 32 go te. Ugeuke ukitabasamu na meno yako 32. Ajuk na lwete kama ka ng'ama emo nyoyo kama a. Kama unachota kule gidheri. Amen. Amen. Kono ni Nyasaye ogwedhi nyathiwa. Mwambie Mungu akubariki mwenzatu. Owetena anu mosna mosa mosa ng'ama ni buti no, mosna ng'ama ni buti no baba. Ndugu zangu, tafadhali salimia aliye karibu na wewe. Agonu sarut Nyasaye ogwedhwa ahinya jowadwa. Na wasalimu, Bwana wabariki sana. Gwenge mang'eny kidhiye to ji chung' ma gichien ji ok odewore gi wach Nyasaye to aneno ka uluoro Nyasaye. Nyasaye ogwedhwa ahinya. Vijiji vingi watu wanasimama kwa umbali, lakini nyinyi naona mnaheshimu Mungu. Mungu awabariki. Adwa narwaku machiegni ka. Ningependa niwakaribishe hapa karibu Mondo wami Nyasaye duong' ka wapake kendo walamo kendo Nyasaye gwedhowa gi gik mang'eny. Ili tumpe Bwana utukufu tunapomwabudu, tunapomsifu na atubariki kwa njia nyingi. Nyinga iluongo ni John Okidi. Kwa jina ni John Okidi An jakarachuonyo Homa Bay County kocha. Kutoka Karachuonyo, Homa Bay jimboni. Awuod East Africa ka gi lop Ni tiende. mwana wa East Africa tokea miguuni. Ang'ama war mohero ruoth. Ni mlokole anayempenda Bwana. Un be aherou gi hera Nyasaye. Nanyi nawapenda kwa upendo wake Mungu. Abiro ni mondo wago dhowa piny kaeri Nimekuja tupige domo pamoja mondo waland loch mar Yesu. Tunapotangaza ushindi wake Yesu. Pamie lweti matek to mine go sigalagala to chuo Piga liyo matek. makofi vigumu tunaposikia vigelegele kwa Yaye kina tima mama. tima maduong' maloyo ka rally mar josiasa. Piga tu vizuri kushinda rali ya wanasiasa. Hallelujah! Amen. Ok amitho, abiro bedo mangima. Konya werowa. Nisaidie kuimba. Ehe. Dak awinj kiolo ka ng'ama ngima ma ok tho kiny. Mbona sisikusikie kama unaimba kama mtu aliye hai? Ok abitho, abiro bedo mangima. Yes. An kodi geno. Abiro dak aming'a. Nyaka cham mwandu. Josuna yie kodu pamne ng'ama dibutino matek. Watu wa Suna, Mungu akubariki sana. Piga makofi kwa nguvu. Awuotho gi tim marang'ongo. Nimetembea na kundi kubwa ma wapakogo Nyasaye, wabiro pako Nyasaye ka kendo ka watieko ka to wadhi kama ang' nolandnu direction mar kama wadhiye. Ambao tunasifu nao Yurani Mungu machiegni. Pamoja. Tafadhali wasonge karibu. Koro adwaro ni mondo wati atiya tich Nyasaye ma Nyasaye okelowa ne kaeri. Ningependa tufanye tu kazi ya Mungu ambayo ilituleta mahali hapa. Ang'e ni higa nyocha ochakore gi weche mang'eny gi stress mathoth mar Najua- weche mag nyithindwa madhi sikul, pesa tin. Najua kwamba mwaka ulianza na mambo mengi, mara kuna msongo wa mawazo. Financial bill be nodhirowa ka mabe iro longo oingewa. Mambo ya finance bill ikatusukuma tukawa tunapagawa. Koro nye weche oruore marach kanyo wachako higa. Mambo mengi yakawa katika mwanzo wa mwaka. Koro an kadonjo kata adwa natiek stress te. Mimi nikimaliza, nikifika hapa ningependa nimalize huo msongo Adwa yote. naso ngima e chongeni. Ningependa niweke uzima katika mifupa ya miguu yako. Kawacho maber tipamo na lweti. Nikisema vizuri unapiga makofi. Adwa ni kachako aduogo ka higni adek mabiro. Ningependa nikirudi hapa miaka mitatu ijayo. Taneno ka plode mang'eny omed ger ka. Nione kama watu wamejenga ploti nyingi. Ma in emigero gi lweti. Ambayo ni wewe ndio umejenga kwa mikono yako. Kendo adwa ni kachako aduogo ka kendo. Tena ningependa nikirudi hapa mara nyingine Awinjo tena. ji matimo neno kaka Nyasaye okonyi mitero nyathi e sikul ok okwamo. Nisikie watu wanaoshuhudia jinsi walivyopeleka watoto shuleni bila kukwama. Nikech waselando ni wanabed mangima ok wanatho. Maana tumetangaza tutakuwa wazima bila kufa. Ji adi moyie ni mano adiera? Wangapi wanakubaliana nami? Wach ni stress rumo gi ka. Sema msongano wa mawazo unaisha mahali hapa. Omiyo adwa ni miel. Ningependa udensi. Kendo aor ir jirani kone ni kido wacho ni wadwa miel. Na nimekutuma kwa jirani yako mwambie papa amesema utacheza. Wachne gi Kiswahili ni wadwa miel. Kone gi dholuo ni tutacheza. Kiswahili to chendo matin thurwa koni lakini uto ang'e ni uchiegni gi Tanzania ni bathe ka. Adwa ni mondo jowetena gi moro ka moro ung'e nyingi gi dakika achiel. Ka useng'e nyingi ng'ato ka ng'ato to wamoka moka gini. Wadwa pako Yesu. Adwaro ni mondo kuom ng'wono mar Nyasaye joma nigi iye ka donjnauru machiegni ka. Hawa walio pembeni tafadhali muingie hapa katikati. Donjnauru gi iye ka wadwa paka gini marwa. Donjuru gi iye ka. Na waomba msonge hapa karibu. Kata joma ni koni bende tafadhali jomoko wadwa waro jomoko bi gi bathe koni mondo ka pikipiki kalo sama wapako Nyasaye to kik wabed kod chandruok. Omiyo joma nigi koni tafadhali biuru gi koni Na eri. walio huku tafadhali mrudi huku. E wang' speaker gi koni nikech aparo ni jayalo bende ka ang' biro yalo wach Nyasaye to kochung' to oneni maber. Kujeni huku mbeleni pa speaker, nadhani hata mhubiri atawahitaji huku mbele. Watimo atima mano eka koro wadhi nyime. Tufanye tu hivyo ndio tuendelee. Koso uneno nang'o? Wawe aweya. Donge uyie gi gima awachono? Bas. Koro joma nigi iye kocha donjuru gi kama chiegni, biuru abira machiegni ka joka mama. Nyasaye mondo ogwedhu kusongo machiegni, biuru abiya. Biya biya min ng'ane, ang'eyo te, dong' macha min Okoth. Min Okoth bi. Na wajua msonge Nyaka, karibu. nyaka joma nigi chien kata biuru abia machiegni mondo wabag gini gi ka. Hata wale wako mbali, tafadhali msonge karibu Adwa tuendelee na neno hapa. wang'i maber to ibi neno wang'a to Yesu yudo duong' ka wagwedhre. Adwa na kwayo jowetegi mondo moro ka moro ofulnwa nying-gi alafu tutaendelea. From there. Nitaomba hao wenzangu wajitambulishe, alafu tuendelee. Amen. Fwana lweti kama nying Yesu Kristo. Punga mkono Bwana katika jina la Yesu. Nyinga John Njoga. Anaitwa John Njoga A Migorika. kutoka hapa Migori, An kanyakla mar Zaburi Band. ni mojawapo wa Zaburi Band. Wabiro mondo wagwedhre kanyakla. Amekuja tubarikiwe pamoja. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Yesu pake. Kwa majina ni Daisy Gladys. Iluonge ni Daisy Gladys. Nimeokoka na nampenda Yesu. Oware andoero Yesu. Tuko pamoja. Wan kanyakla. Haleluya. Bwana sifiwe. Yesu pake. An Rose Adede, Iluonge ni Rosa Dede an nyar Kamagambo. kutoka Kamagambo. Owara ero Yesu. Ameokoka na anampenda Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu paki. An iluonga ni Clement Okoth, Anaitwa Clement Okoth aja Asembo, kutoka Asembo. ahero Ruoth Yesu. Anampenda Bwana Yesu. Amen. Yesu pake. Bwana asifiwe. Joma mor ofwana kama. Walio na furaha wapunge hivyo. Gi nyinga iluonga ni Jojo Tieno, Anaitwa Jojo Tieno awuod Migori ka, kutoka Migori Kanyamkago. hapo Kanyamkago. Wabiro mondo mi wachokre kanyakla. Amekuja tushiriki pamoja. Bed mamor mondo tich obed mayot. Amen. Bwana asifiwe. Yesu paki. Ting'ane lweti kama nying Yesu Kristo. Inua mkono katika jina la Yesu Kristo. Iluonga ni Eriko Yomo, Anaitwa Eriko Yomo aja Kanyamwandhiwa, kutoka Kanyamwandhiwa. adak Homa Bay Town. Anaishi Homa Bay Town. Wan ka mondo wati tich Nyasaye kanyakla. Tuko hapa tumfanye kazi ya Bwana pamoja. Nyasaye ogwedhi. Yesu, Mungu akubariki. Amen. Amen. Ting'e lweti malo mabeyogo nyaka joma ni chien bathe kocha kama. Ting'ane lweti malo kama nyaka joma obedo piny e tie duka ka e nying Yesu Kristo. Inua mkono hivi mpaka wale walio pembeni. Joma mobuok e bwo ema ma koth goyo ka, ting'e lwetu malo kama e nying Yesu Kristo. Mungu awabariki mahali mlipo, hata kama mnanyeshewa hivyo. Ating'e lweti mabergo kendo kama e nying Yesu Kristo maduong'. Inueni mikono. Kanyo Kiswahili olale. Nyinga Maurice Oyoko. Jina ni Maurice Oyoko. An aja Kanyamwandhiwa tadak Oyugis. Anatoka Kanyamwandhiwa lakini anaishi Oyugis. Ang'ama osekendo man gi dhako. Ameoa, ako na mwanamke bibi. Kendo Nyasaye osetimonwa ng'wono, nitie weche mabeyo mwageno kuom Ruoth. Mungu amemneemesha, kuna mambo makuu anamtegemea Mungu awafanyie. Pamne Yesu Kristo ne wachne nying Yesu Kristo. Pigie Bwana Yesu Kristo kwa maneno hayo. Yesu paki. Amen. Ami iluonga ni Evans Omondi. Evans Omondi ndio majina. Aja Kanyamwa. Ni mzaliwa wa Kanyamwa. Modak Homa Bay Town. Anaishi Homa Bay Town. Owara ero Yesu. Ameokoka, anapenda Yesu. Atiyo ne Yesu no. Anamtumikia Yesu. Erokamano. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Pamne welo wake rwako welo nying Yesu. Kama umewakaribisha wageni wapigie makofi. Amen. Amen. Koro ka ok idwar chandruok mar jowa makalo gi pikipiki kata gari, Sasa kama hutaki kusumbuliwa na hawa watu wanapita pita, inyalo duogo gi koni mondo iyud space maber thuolo lach koni. unaweza kurudi upande huu upate nafasi, maana kuna nafasi hapa ya Mondo kutosha. wagwedhre mondo Nyasachwa oyud duong'. Tubarikiwe, Mungu wetu apate utukufu. Amen. Amen. Ting'na lweti achiel malo kama. Inua mkono moja hivi, Tikula kula wiyi piny ka chunyi oluoro Nyasaye kendo idembori kamano. uinamishe kichwa ukiwa na mheshimu Mungu. Wuonwa wagoni erokamano mowuok e chunywa gi iye. Baba yetu, tunakushukuru toka lindini mwa moyo yetu. Ikelowa ka mondo igwedhwa Yesu. Umetuleta hapa ili tubariki Yesu. Aneno ka jochung'ni oluori gi luor mar chuny ma iye. Naona watu wako wanakuheshimu kwa heshima ya ndani, Kendo gidembore nyim wachni kaonge koko kod chapni. wanajinyenyekeza mecheni pa neno lako bila kusumbuliwa. Nyasaye akwayi ni gwedh senta ni kendo igwedh jowadwagi. Naomba Mungu kabariki kijiji hiki na ubariki hawa watu. Wating'o lwetwa kanyakla achiel riat ka wamiyi duong' jawar. Tunainua mikono yetu pamoja tunapokupa utukufu Wadwa Mwokozi. celebrate lochni ka wapaki ka wamor ka wago sigalagala kod mor maduong'. Tunapotaka kusherehekea ushindi wako, tunapopiga kelele. Gik mabeyo mibiro timo ka Ruoth Yesu Yale mazuri utatenda hapa Bwana Yesu, ok itimgi nikech wan ka, utatenda kwa ajili yetu, kendo ok itimgi kimiyogo ng'ato duong', wala utatenda kumpa mtu yeyote to utukufu, mana mondo in owuon ema iyud duong' kaka lakini Nyasaye. Lakini ili utukufu kurudie kama Mungu. Koro Nyasachwa maduong'. Sasa Mungu mkuu, Iyaw chunywa obed malach fungua mar mioyo miyi yetu duong'. iwe kubwa kukupa utukufu. Igwedh ng'ato ka ng'ato. Bariki kila mtu Ka wachako sani. tunapoanza Kendo sasa, ka wadhi nyime. tunapoendelea Nyaka e thuolo mibiro yale wachni. hadi katika mahubiri ya neno lako, Mondo ng'ato odong' kaka timo neno mar ng'wononi. ili na mtu abaki hapa akishuhudia neno lako Apaki jawarna. na kusifu Mungu wako Adendi kendo amiyi na duong'. kutukuza na kuinua. Nikech alamo kaonge gi Maana kiawa. nimeomba bila tashwishi, Kayie kuom nying Yesu Kristo kiamini Ruoth. katika jina la Yesu Kristo Waduto Bwana. wapame lwetwa ne Yesu. Sote tupiga makofi kwa Yesu. Amen. Chuny yaw paroni yaw Amen. riekoni ne Nyasaye. Fungua moyo wako, fikira yako na hekima yako kwa Mungu. Amen. Amen. Thank you Lord, we worship you.